Samoro jopiny penjo kata ka giwuoyo to giwacho ni jaod bura marwa chung'nwa e sirikal mamalo en emotudre gi ofise madongo go. Nyaka gie sani nyalo wacho ni future mar Sony gi jopiny mawendo ni kama chalo nade king'iya ng'iya mos gi wang'i mar japur gi wang'i mar mjumbe gi wang'i mar jatelo, future mar Sony nyalo bedo ni nyalo chalo nade mondo japur obed gi geno ni adieri en gima nitie kata owacho ni ka to koro wanyalo go kwano machielo. Gima neno Sony dhi bedo maber mbele ka nikech lisini ka obiro gima ber mosekwongo timo en ni jopur inyal chul e wang' sa kobet niang' tichulo ng'ato bang' juma achiel kata moko kalo tok juma achiel ichuli pesa ni man niang' gicha. Mana paro ni ber awacho kamano nikech abi kaka achiel kuom jopur asebet nianga mayudo text notification ni pesa osedonjo e account. Mano ne gima ber to ageno ni mane kaka pod otimore kendo biro medo timore. Koro chulo japur e wang' sa to en gima ber. Mano adwano med timore. Ndiko jotich mang'eny adwano timre kato gi chulo jotich gi bende pesa monego bed ni ichulogi pesa market rate ma ok ni joma awendogi gin pesa michulogi tin moloyo joma ichulo josukari kata jo transmara. Koro kochulo jowa gi e wang' sa kaka nosingo nikech gik mineno wawachogi gin gik ma sama ne ng'ani lisi ni biro gin winjruok mane lisi owinjore gi sirikal ni odhi improve kambi factory lak masini bi yaw then obro keto gik mamoko itimo iye ka mabiro create more employment. Kech nyalo paro ni president nokoni onego bed ni kambino karingo maber to create employment. So osechako chulo jopur chon. Wadwano chul jotich chon to chak koro ndikonwa e jotije moko ma ok obudho ahinya. To mage kotimore tabro wacho ni future mar gini ber. So indication nitie no dhi bedo maber nikech waneno ka jopur osechak chul chon. Koro warito mana ni olew lak masin, oket masin kaber to manyien mondo chak ndiko jowa e tije, ochak chul jotich bende maber. Jotije manowuok ka ochak luong gi bak. Kech aparo ni ka nafas onwang'ore to joma ne tiyo kucha manigi experience emi bi chak luongo kata chak ndike jowa bende mawuok e area ni manyien e iye kacha then ok obi bedo gi problem. So ne pod wachiwo nafas matin wang'iya ni ka gik manonyiswa ni dhi timore gi be nyalo timore. Ka ok otimore to koro wabiro chako demand ni onego bed ni gitimore nikech onego bed ni biro ng'ani ne kelonwa lokruok to kendo mana positive lokruok ok lokruok mar ni gik moko koro richo ji ywak. So muodo lak ok onego bed ni bedo kani sani kacha nikech ng'ani nong'iswa ni kobiro to Sony dhi bedo maber. So warito neno ni to mapok olokore gi to dhi timo nang'o. Tawacho ni nitie mosedhi maber ni japur inyal chule wang' sa. Engagement mare gi japiny nikech sama lokruoge gi timore kata sama nitiere dwaro mar timo gimoro chik dwani mondo lalruok obedi e kind ng'ama tayo chenro gi jopiny kata jopur bende oneno ka gin machiegni in terms of engagement mondo gin bende input margi obed achiel kuom gik mariembo kambi. Aparo ni nyaka bed ni jogi tudore nitie system ma lisi ni tudorego gi jopur mana kaka pile nyaka bed ni nitie sama kaka gi engage jopur ok kucho to kata kambi gi ka mano to koro ing'eni en management issue ere kaka gidwa engage customers gi magin jopur gi suppliers mag raw material nyaka bed ni gitudorego to ka en gima koro dwaro ni wa intervene kaka samoro jotelo me area nitie gimoro machuna ni koro nyaka dhi e kambi kacha mondo awach on behalf of jogewa to mano to watimo. But so far pok awinjo complain mamiyo jopiny nyalo wacho ni ng'ani ok wuo kodwa kata ok timnwa kaka wadwaro. Jotich tang'eyo ni nigi issue and more so jotich manotiyo to wuok kapok ochulgi gin tang'eyo ni gin gi wach to ikonogi ni pesa gin onego bed ni ichulogi gi national government maloku to ok ng'at chakucha. So jotich tasewinjo ka ng'ur ma bende asebet ka engage gin to wanyalo timo nang'o. Nitie kata list moro manyicha gimiya atemo engage jo treasury mondo ang'i ane ni to joma nowuok gi ma koro onge tich gi imiyo gi pesa gi karang'o. Mano to gima law nasetere kata e floor mar the house od bura ma to tok od bura kanyo bende watudore gi relevant officers gi mondo ane ni pesa jogi giyudo. Uloso chike kendo ung'iyo gik mathoth ahinya koting'o nyaka weche mag pur gin lokruoge